tiere godo. Kama chel nyakona moge juang mano jatugo masulwe mani tugo kata ne club no mar Paris Saint-Germain mano Lionel Messi mabende osebedo kata kowuok e club no mar PSG kendo wuok kata achiel kachiel kodhi riwre kod club no mar Inter Miami mano mantiere pinyno mano ma Amerika. Mano kowuok kanyo osebedo kata ka ilieko ni dipo kowuok kodok e club mare ma Barcelona kata kamano oyo ochomo pinyno mar Amerika ka jotugo mamoko bende nyakora moge joang e season makoro rumo ni inyiewo gi kod klepe mopogore opogore. Jotugo mamoko bende ang'wa koni e weche manyien mag migago ka gikacha kod ng'ichwelo ni ginto gichomo kama chalo nade. Jatugo kaka N'Golo Kante kachiel koda ka Karim Benzema bende koro dhi e joloch mar lig no mar Saudi Arabia mabende gidhi bedo kacha ka gin jotugo masulwe machielo wuok e lig no ma Ingereza to kamachielo bende moro wuok e lig no mano ma pinyno ma Spain mano kanyo bana La Liga ni gidhi e yo machalo nade. Lionel Messi koro dhi riwore kacha kaka jatugo achiel kuom jotugo masulwe madhi bedo kanyo e pinyno mano ma Amerika kodhi bedo kacha MLN kobedo kar kanyo gik mopogore opogore modhi bedo kacha kotimo jatugo madhi goyo wacho ni NF forward madhi bedo kar kacha ka entiere kacha Inter Miami mano mantiere pinyno mar